Jodak magoro East gi Jimo East sub-county ma Nyakach, county ma Kisumu, yuagoreyo ewi sienyruok lowo e siany ma Katuk Odeyo. Midhiero ma kama oseweyo jodak maonge kar yudo chiemo kendo kata kuonde mane giiko wedegi bende osesienyore. Ripota mar Millicent Adhiambo kelonwa sigana ma kamano mayango dwaro mantiere mondo piny owacho keto kenge makare mag rito alwora kochakore e gedo mowinjore, pidho yiende kod konyo oganda e manyo kuonde dak mowinjore kapok midhiero maketgi magi omienjo. En lo maka koth chwe to ridore, ka chieng' rieny to mukore. Lobne nitiere jok moko nobiro ka jo-ICRAF. Jo-ICRAF nobiro ka kochako pimo kwa nyaka kucho. Ekarage moseketho en ekas 64. Diere moko kae nobedo kaka tourist. Ma ji moko biro neno sanduku kowuok oko gi dhano. Monde gine to gichomoko kacha bugo beduong' moko onge kaka unyalo golo gino. Mago gin midhierini kuom joluo. Ma e chal siany ma Katuk Odeyo. Pechango kamadongo mokel gi sienyruok lowo ma osemayo ji puothe, mieche koda kanyadhi margi. Kuom higni mathoth, midhiero ma kama osekelo kiondko mokalo ne jodak ma Jimo East kod Agoro East ka gipenjore kama de giyude resruok. Nogona udi piny makoso udi. Koro achien, koro chopo kama koro darwa nikech obiro komako kate ka onge kama koro inyalo dhiye kata bede bathe mare. Koro mae sandruok mosebedo go manochuna mondo mi adar adhi aged malo kadok yo tie got koni. No bugo nie osemiyo lopwa ni ok wanyal pure. Nikech kwa pure to nwadhi loso tayari bugo machielo nikech nitie kama ong'ado gi kachacha. Oula ma kama manochakore mana ka okak matin osemedore manyaka sani en bugo matut maromo mita 8 to lachne romo mita 10. Janet Awino, majahigni 70, midhiero makama, omayo puothe eka 8 kendo koro chune odiore mane lowo moro matin mabende okong'eyo ka ngokano biro chope. Kama puro onge, puothega pi otero te. To kata ot kama dake sani dwagore piny. Odong' mana matin ma kadiponi kodhi ochwe dwe mar 4 to lwar. Kaka nyithindo brigedi onge, otamogi. E gima chanda ahinya nikech odiya kuchucho bende odiya nikech koro rangach ba aonge go bugo ni kama to nakadho kadhi loka. Sani ok anyal kalo kadhi loka kocha. Oula ma kama koro medo weyo kata mana rowere matindo e alworano buga monge geno mar ngima makiny. Wycliffe Otieno ma jahigni 29 paro kaka bugono ne ochakore mana ka okak matin ma nyaka sani olokore bugo matut makelo negi buok kaachiel kod lal mathoth e ngimagi. Kanonyuola ka to bugoni ne pod tin. Niyudo ka minwa ne nyalo dhi kata koda chiro ma komwaga koting'a goke to wadhi mwausi mwaduogi. Nyaka bugoni bed machalo kama madhi ok nyal chopo kata kuro nikech yo onge. Mano gino mosebedo shida maduong' ma bugoni okelonwa. Wan kaka yudhe sani kora duong' ma kata kama gede onge, iyudo ni bugo okawo lopewa mang'eny. Jamni mathoth, chia kaachiel kod nyadhi mar gwengego, midhiero ma kama oselalgo. Teresa Ayugi goyo machiemo kaka nowito dhok kod diege. 2002 e sama sienyruok ma kama ne ochopo e dalane. Dalane ne ni kae. Bugoni noriemba, bugoni nodhi na gi jamni te, nyaka gwen, ma nyathina moro manokawa dhi odiya bath dalane abete matin kamae. Ka nanene masira mopok odwaro yudi. Jiranda moro be ni kacha gwen notho te. Otomukore ma dong' e pap kama. Midhiero ma kama oselal gi puothe mayo eka 64 kendo medo daro oganda mathoth e miechgi. Henry Muga Masiko kwayo piny owacho mondo donjre wachni mapiyo ni mar kony mag pidho bambu magisebedo ka gitimo kokalo kuom grup mong'ere ni Nyadek okoromo. Ana kwayo ne ya. Kan tiere yo minyalo konywa go mondo gichak kodwa mondo wang'e kaka wanyalo timo nikech kari obiro ka otemo pidho yiendegi kendo otemo yiendego otemo konyo. Nyadek bokelo konga ka otemo konyo. Koro permanent solution wadwaro ni ere kaka wanyalo yudo joma nyalo konyowa
ma kata ka utero gini odhi e pinje mamoko to une ane kaka unyalo konyowa nikech ji dar ka to kuma ji dhi e to onge. Katuk Odeyo medo bedo matut kendo kalo bugo en ranyisi mar lal maduong' midhiero kod achiedh nade. Jodak makae odong' ka geno ni ywak gi biro lwar e it jotelo manyalo konyogi kowuok e olalo nyaka e pidho yiende. E gweng'ni Magoro kod Jimo East, midhiero mar sianyruok lowo ma Katuk Odeyo ringo matut e ngima jodak malworani. Geno gi maduong' en yudo kony mapiyo kendo mochwere kowuok kuom omenda mane sirikal otengo igani maromo bilion 39 ne konyo jogo ma lokruok futo mar kor lwasi kelonegi midhiero kod hinyruoge. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Katuk Odeyo, Nyakach, Kisumu County. Erokamano ahinya Meli kwa wuok e kaunti ma Kisumu wadhi nyaka e kaunti ma Migori.